Mi paronie ma otelo ne ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda e pacho ka koro ywak ni ngimagi ni kama ng'awo ka giwacho ni obila mag okwach kich manyogi gino momiyo moko kuomgi osedhi pondo. Kata kamano rowerego wacho ni onge ng'ata ng'ata mosebedo ka dhirogi mondo gidhi e ng'anyo to pek mar ngima kod usuru mathoth ma sirikal jugo kuom jopiny ema dhirogi mondo giping paro mar chik mar omenda. Joyce Oduor gi ler mathoth. Meche gi meche mag rowere mag Gen Z osebedo ka wuok oko mar bago ng'anyo mamuol mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. E ng'anyogo mane obagi chieng' tich ariyo kod tich ang'wen jumani e thoth counties ma pachoka, rowerego osebedo ka manore mana gi simbegi mag ong'we yamo e lwetgi kaachiel kod oboke ma ondiki andika makwedo paro mar chik mar omenda. Kata kamano, moko kuom rewerego sani koro dhi pondo ka gilieko ni obila mag okwach kich manyogi nikech chich ni gine magitelo ne jong'anyo. Nyadendi Beverlyn Kwamboka ma sani odhi pondo wacho ni nopondo tok winjo maling'ling ni nitiere joma manye. Thursday and Friday I had a training in Westlands for a very different thing. My chipo mwitu is on. Nikiwa Westlands, sistangu ananipigia simu ananiambia kuna probox imekuja hapa na some 3 guys. Mmoja amevaa kile half coat kile kimependwa na polisi, mwingine alikuwa amevaa glasses and the other one was just a tall na amevaa cape hivi ile ya kujifunika. Eti wanakutafuta. Nikamuuliza wamesema wanatoka wapi? Eti ni watu wa Twitter wamekujia chipo. I'm like watu wa Twitter wamekuja aje na probox shwari. Watu si wajinga bana. Kwamboka medoni jogo ne omanye nyadiriyo e kare mar ohala gino mane okelo ne chich maduong' ka osiepege bende nosechako nyise no dhi opondi. There's no way watu wa Twitter wakijanga hapo kunitafuta chipo wakinikosa they just eat and take photos and go. Unaona? Hawa ni wagani wananitafuta siku mbili continuous. Na wanataka nini? And then my Twitter DM was so many guys telling me please run for your life. Location yako definitely inajulikana because you keep tweeting where you are. Please run. Yeah. Nyakasani rowere mosedhi pondo wacho ni manyogi mondo giyang' ng'ama sirogi e bago ng'anyo gino ma Kwamboka wacho ni pek mar ngima kod lit mar chulo usuru mathoth ema dhirogi mondo giwuog oko. The reason for threatening us and arresting us is simple. One, they want to know who is funding these demonstrations. To answer that, nobody is funding us. This is organic, authentic. Sisi ndio tunajifund. Ile 50 bob yangu nimeuza chipo na panda gari na kuja tao. We are being funded by njaa, unemployment na hizi taxes. That's what is funding us. Energy, we are motivating ourselves. Nobody is funding us. Okil Kamaloka Willis Otieno wacho ni kinde ng'anyo mar tich ariyo kod tich ang'wen jumani obila nomako rowere mathoth ahinya to manyiri ataro mar chik. Kata kamano nowegi thuolo. Ne wayudo ka moingo ji 200 nomak Bokane Central Police Station. Jomoko 17 noter kama kunji police. To gima duong' ne ni ng'eny joma nomak chieng'no chieng' tich ariyo ne gin joma mine. Nyiri matindo to police manomako jogi gibende kata kani penjo gini omak gine ang'o ok ni nyalo wacho to koro kani wasedhi station bago bilago to waketo negi pressure jowa manomak duto nowegi gimane free bond onge pesa mane chulo mondo we ng'ato kech gima ne nyamako ne ng'ato ni bende kani penjo police gima long onge gima ne ginyalo wacho. Bende okwedo kang' mar obila mako rowere mang'anyo to ilal kodgi ma ok tergi e tesend obila mora. Gima obila timo ni en gima rach. Gima okwach kich timo ni gimako jomoko to gitergi e police station ok giregister gi. Koro gichal gima gilal kodgi. Mano en ketho chik mar pinyni. Kendo gimoro ne obila temo timo ni gioro jomoko ni mondo kweth joma giparo ni motelo ne gini. Gima dwa nyiso obila ni onge jatend gini. Ma en gir japiny. Kata obedo ni obila buogo ngimagi kendo koro ngimagi ochung' e sama gipondo, Kwamboka wacho ni ok gibidok chien kendo pod gibiro dhi mbele kod ng'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda. It's happening because I'm fearing for my life. Me personally, shambia wazazi wangu, it is that messy, it's bad. I even tweeted and said, just in case they kill me, guys, please continue with these demos. Our lives are in danger. Tumeanza kuthreateniwa, we are being cracked down. Sahi hata hatuwezi fanya anything because the government is doing everything and anything to get hold of us. Wanataka kutushika watupeleke huko ndani being a weekend, by the time Monday imefika wametutocha ya kutosha and they want information from us that we don't have. The only information we have is to reject the finance bill. Rowere mathoth mosebedo ka ng'anyo sani opondo ka gilieko ni ngimagi ni kama ng'aw moriwo nyaka jakedne ratich oganda Boniface Mwangi masani opondo tok neno ka nyamburko moro luwe odiochieng' manyoro e kar kano ringre ma City, nyamburko mane ochich ni en mar okwach kich. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Tenda Azimio la Umoja kunjolura mar hore ote margi motelo somo mar adek
mar chik ma hik omenda 2024 e od bura chieng' tich ariyo juma manyien. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi wacho ni kata nobedo ni ne gin gi paro mar kwedo paro mar chikno ma onge chiwo thuolo mar loko pend chike moko, kata obedo ni jo od bura ma Kenya Kwanza nokalo paro makamano e od bura. Azimio koro yiene jogi mondo chiw kwayo mar timo lokruok e pend chike moko, kata kamano okwayogi mondo girit ote motelo ne tich ariyo mar juma manyien. Omedo lero ni sani gitemo sumo paro mondo okonye chiwo kenge makare mag loko parono mar chik omenda. Wandayi ne lose ka chung' od bura ma Ugunja kama nokwaye horuok ne jopiny kendo puoyo rowere kuom mago magitimo e kwedo parono mar chik.